Riwruog Nurses kod jorit jotuo e kaunti ma Nyamira olando mariwore gi jowetegi e pacho ka mangima e ng'anyo manolandi kod jotend riwruogno ewi lwasi marach mar tich. Ka gilose e boma ma Nyamira, jatend riwruogno bade ma Nyamira okwayo jokanyo mag riwruogno mondo mi kik donji e tich ka gikwayo jodak ma Nyamira mondo many thieth e osiptande mag ji giwegi. Nurses go ywak ewi koso keto e tim winjruok manoket negi e kogni higa mar 2017 kaachiel kod rem ndiko ayanga jochiw thieth mag USC. Bende gichiwo notis ne tend kaunti ma Nyamira mondo ket e tim winjruok mar medo gi osara ma ka ok kamano to gibiro bago ng'anyo machielo tok tieko ng'anyo madhi nyime sani. Mgomo wa wauguzi nchi yote ya Kenya ulianza usiku wa manane. Hiyo ndio kusema saa 6 usiku ya tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2026. Kwa hivyo ni kuwajulisha watu wote wa Nyamira kwamba endapo wanatafuta matibabu katika mahospitali yetu wasipoteze muda, kwa maana hawatapata wauguzi mahospitalini. Tuko na maneno mingi ambayo kaunti yetu ya Nyamira haijaelewana na sisi, ambapo tukimaliza hii mkutano na wao wasipotekeleza hizo shida tuko nayo, tena tutarudi mgomo wa kaunti. Ni hii maneno ya UHC. Sisi tumeona kwamba president na national government imefanya vizuri kuchukua UHC kuwapea barua za permanent and pensionable, na vile vile tunaomba sisi wale ambao tuko hapa county turudishwe national government. We have signed a lot of return to work agreements which are not effective, which are not done. They are violated, they are thrown to the toilets. So I want to urge our governor, Amos Kimomi Nyaribo, come up. Your officers are just doing injustice to you.